gimorito jo Kenya Kwanza kata sirikal mar Kenya Kwanza maduong' en weche mag nengo mar ngima e sechegi. Jopiny dwaro neno ni ng'ato nyalo keto chiemo e mesa ne nyithinde kata familia ne. To mae kama koro piny bedo go matek nikech waneno ka jatend piny Kenya President Ruto ni Kibera kowacho ne ji ni omiye higa achiel mondo eka gigi odog piny, kendo sechegi to koro lero maler ni gini okawo higni mang'eny mondo wachop kama wantie ni kiuchumi omiyo nyaka umiye higa achiel. Mak mana ni jo Kenya to nitie jok ma are gullible in their mind, kata jok ma obwongo gi ok dog chien mapiyo mapar ni nyoro kanyo gitimo campaign ka to giwacho ni en owuon rais mwenyewe nowacho ni uneno kating'o muma to kaketo piny ni to bech mogo osegore piny. To kawuono keto muma piny moingo ndalo 30 kata 30 gi wiye, to bech mogo kor kochako idho malo moingo kama no yude, kor kapod okwayo nodwaro higa achiel. Ma nyiso joma chalo kaka wan ni bwana ni ne ok oikore mar achieve gik mane owacho e campaign, nikech ka dine en gi ikruok dino oseng'eyo gima kodonjo ni to timo immediately to gigi lokore. To ma en nowacho ni en freedom, kodonjo ni to ji obedo thuolo, ji yudo thuolo. To kodonjo kodwaro wanie, nyiso ni kata sirikal mano wacho ni racha ne nyalo mana kwayo wan moyie mondo los gigi obed maber. So gimorito cabinet ni maduong' en kaka gidwa keto wigi kanyakla mondo giduok nengo mar ngima odog chien, gik ma ji tiyogo pile kaka chiemo sana. Omiyo kata gitemo e weche mag agriculture. Remember Joyce, ni Kenya pod nigi gimiluongo ni rain fed agriculture. Nyiso ni ka koth ok ochwe to samoro kata